ma irido ne jomoko to itiwene mayom mana nikech en emidware. En beti mang'ado koni gi kocha. Gie sechegi gitime nikech gin ema gin e power. Manyiso ni gin ema ginyalo keto ng'atgi. To gibe ntiere chieng' ma gidhi wuok e power ni, ma jomoko nono ema dhi donjo e gini, to jok modhi odonjo gibe dhi keto jogegi. Manyiso ni gie sechegi gin gidhi yudo justice nikech jogegi ema nitie. To chieng' machielo ma gimbe koro gidwaro justice, to jok manodonjo osegolo jogegi mane miyogi justice, koro gimbe giketo maggi. Manyiso ni ok wabi bedo gi situation ma wabro bede gi justice e judiciary wa kopo ni wadhi medo yie ni ng'ato ka ng'ato mane power keto mana jogene matimo ne karata ne kako dwaro. Erokamano ahinya kata kumanya koronga jo magombo sahinya warita nena kapo nono ni bro bede ka ipuodhe kopodhe gi jatendwa kopodhe gi od bura kanyakla ko jatend piny to bro bedo kochamo muma kata kamano Justice Wasami to sebedo gi experience mano mar higni 32 e doho ma pachoka gisani ne en jang'ad bura e doho mano mar appeal. Wawere gi mano tenge nyako rumga jongo donja ne gi weche motenre kod siasa dweche 15 motelo ne yiero maduong' mabiro. Nantiere chenro ma bende norumo chieng' tarik 28 mano chenro ma bende oganda nandikore e yor galamoro kaka joluto mbulu e pachoka. Chenro ma kamano kik ibed gi tonya kwa rumga